Kaluwore gi weche mag mibadhi mabende sani okwako sekta mar thieth e bwo okumbano mar SHA, paro mopogore opogore pod medo nyiedhore kaluwore gi ng'ikruok ma sani jotuo kale to chutho bang' piny owacho loro moko kuom ute thieth. Kaka jafwambo marwa e gwenge mag Mombasa George Aoko leronwa, moko kuom jopiny dwaro ni otim lokruok e migawono mar thieth. Sekta mar thieth kidwa bere kabisa mondo obed maber. Jokenya keta ni jatij sirikal yoyote kopo ni ondiki ni iti sirikal, in ng'ama kituo tichiedhi igire hospital mar sirikal, ok idhi private. Mano Odondo Grado ma en achiel kuom jodak Mombasa kachwalo pache ewi gino moparo ni nyalo bero sekta mar thieth. Ken Makadara tichiedhi Makadara, ken Kisauni tichiedhi Kisauni, ok ni idhi chiedhi Pandia, idhi chiedhi Mombasa Hospital ma koro jok michung' nogi to kijali wachgi. Jatij sirikal yoyote oripo beno ihudumia ne gi sirikal. Okoni piny owacho pok owuok oko motegno mar kedo gi jomibadhi mikoni ni e sekta no. Gima timore wach SHA e Kenya ka, onge kaka ng'ato nyalo bet no tumo mibadhi kanyo ma sirikal ok ong'eyo. Magi momaye no nitie jok moko matumo mibadhi kanyo ma sirikal ok ong'eyo, mago mriambo. Jogo ng'ere, go hospital temo ginego. Jogo sirikal ong'egi. Giwach nowacho ni Dr. Mahama ofut gi tich. Komachielo, Rafael Ondiek to koni migepe ma pacho ka onego telnegi kod jogo mani kod lony, gino mokoni ok timre e pacho ka. Aneno ka ng'ikruok nitie nikech sirikal mar Kenya Kwanza ok ovalu gimiluongo ni professionalism. Nikech anyalo penjo ni Aden Duale osomango. Ere gimomiyo ikete yath? Osomango. Kidhi Mandera daktere ywak, kidhi Homa Bay daktere ywak, kidhi Kisumo daktere ng'anyo, kibiro Mombasa ka daktere ng'anyo. Daktere ng'anyo nikech jok man gi professionalism e weche mag medicine onge, nikech iketo negi mana ji. Kabende olero ni loro ute thieth kende ok bitieko weche mag mibadhi mantiere. Taneno ka SHA ni dhi bedo wacha nikech onge tiende mondo wawach ni waloro osiptende 1,000. Osiptende 454 olor, to osiptende 530 to males license. Okaw Aden Duale mondo gol oko kanyo, okaw kata ka en dokta Alwale mondo ket kanyo, okaw kata ka en dokta Oluga ma PS kata dokta Nyikal. Heri wadhiye by election seme constituency. To Nyikal to bedo nwa kanyo kaka waziri mar health. Kawuono osiptende ma private ma nitiere nyaka gi SHA. Sani koro riembo jotuo. Ma koro giwacho ni nyaka ikwong chul 15,000 mara moja hiyo. Ami chul 7,000 sano. 7,000 mani chule higa koro gidwaro sano. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko.